Kapod ntiere weche mag Jood Bura mara par kod adek kauno chamo Muma yanga kendo keto singo mar tiyo ne jopiny. Nyasi makamano bende ne obagi od bura mar Senate kama senators ochame Muma kaeto gichwe gi yiero speaker kod jalupne. Jood Bati ne ntiere od bura kendo miyo lipot mach mar chal mar nyasino. Kar sa ariyo mar okinyi tarik 8 dwe mar 9 2022, Jood Bura mamalo kod mag Senate donje od bura mar chamo Muma kendo kao ting' mar tiyo ne oganda jo Kenya ka jotich mag od bura madhitayo chenro no bende ritogi. Bang' donje od bura Mbele Karan makojolo mar od bura Sera Kioko, Jood Bura ne ochako chamo Muma ka gisingo luoro, luwo kendo rito katiba mar piny Kenya, kanyakla kod chiwo luor ne jopiny manomiyogi ombulu ma bende gidhi tiyo negi. I, Osogo Bensuda Joyce Atieno, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya. That I will obey, respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of Republic of Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Chamo Muma ni nyisa ngohie. Chamo Muma en kuongruok ni ibo tiyo ne jopiny, ni ibo luwo katiba kendo ibo keto Nyasaye e gigo duto te mitimo. Emomiyo nitie oath mokete nying Nyasaye, to nitie machielo mar affirmation moko okete nying Nyasaye. Ng'enywa nochamo kiapo ma nying Nyasaye nitie, mawacho ni wabo bedo faithful to katiba, faithful to jopiny, faithful to Nyasaye e gigo duto te mwatimo. Koro ma ema miyo wateko mar chako tich kaka jogo moyier gi jopiny. Kaka yo mar nyiso Jood Bura mochamo Muma onyiso moko kuom ting' makoro ritogi neno ni gichopo kare singo manigi keto ne oganda jo Kenya e kinde kungruok mar chako tich. Akwayo jowani koro nyaka wabed makini kabisa e bunge ka gi committees e programs go matimore mag sirikal mondo wa make sure ni wambende thudo gigo modon mondo temre. To ma dhi chakore gi sama edhi kel list mar jok midhi ndike sirikal kaka cabinet ministers, kaka edhi ndik principal secretaries, to gi jok mopogore nikech odni ema dhi puodhogi. Koro kiponi waneno ka ng'ato ntiere ka mokeli ma jamibadhi, ng'ama samoro ok nyal chopo raticho maber ahinya, mae ndiye kama inyalo wachno. Kaka yo mar nyiso ikruok margi, Jood Bura mochamo Muma onyiso moko kuom ting' makoro ritogi mar neno ni gichopo kare singo magiketo e kinde kungruok mar chako tich ayanga. Gisingo mar biro keto piny owacho tesre e neno ni chenro mochwale od bura mag Azimio ng'anyo kendo wuok e od bura. He was in such a rush to make a ruling when we had all the time to dispense with issues, when we had all the time to allow our nominated senators to be part of this process, when we had all the time to investigate and assess the suitability, the integrity and credibility of the candidates who had put themselves before the House. That is why we have decided we are not going to be part of that charade. Kakoro ni chenro mag od bura ochako ayanga, oganda jo Kenya ni kod geno ni Jood Bura manegi yiero biro keto mokwongo dwach jopiny e twak ma ichwale od bura mar loko ngima oganda jo Kenya. Jood Bati, Ramogi TV.